Cynthia machiegni nyiswa sigandi obedo nade michopo ibedo mechanic kata jalos nyamburko. Okay, mokwongo achaka no nyinga Cynthia Chieng Ng'ang'a. An nyar Suba Gwasi motedo Kabondo. Kendo an min nyithindo ariyo, Kezi Sasha gi Mary Joy, ma jaod Abraham Juma. Wuod Kabondo. Wuod Kabondo no chal ni dhi kodi maber. Dhako mopidh maber maleny. Yes. Koro kachako gi kaka nachako, kanatin, bro chako gi siganda kanatin. Mokwongo babawa ne en japuonj mar Polytechnic, Mr. Polycarp Ng'ang'a. Koto ne opuonjo sector mar motor vehicle mechanic or MVM. Koro baba kane japuonj mar mechanic to fundi bene en fundi. Koro are tin na adongo e tie fundi. Koro nawinjo ka nahero tich mar fundi ni to ka tin ka erika matin no pod ok ing'eyo ni ang'o matimore. But ne ana gi feeling mar ero geche ma nanyalo wuok e ot tadhi e ndara. To nwahero ga tugo kendo natugo ga sana ne en tugo ma nyithindo machuo ema nohero. Gari kakalo to mara. Gari kakalo ndalogo ne nitie dau biro Homa Bay. Asekuonge mara. Ma bende ki ng'ato kuongo nae to mano wabiro mana ywa e lweny. Nikech nahero geche kabisa. Koro kaka amedo dongo, taneno ka baba bende samopuonjo nyithindo, especially sa practical, to nayudo ka ajoin gi, especially e weekends. Nikech weekdays tadhi school. Koro weekends kata weekdays kopo naduogo chon aduogo lunch ayudo ka e workshops sa practical nitie nikech ikalo workshop e kidhi ot. To nyaka kuong araw ma ang'i nang'o matimore. To kidogo wachni nokobedo maber ne mama kidogo. Mama okdwa. Mama nokdwa nikech en noneno ka adieri nyithindo mane somo gigi ne gin nyithindo machuo. Nyiri ne onge kabisa. Koro mom was like chao, en ang'o ma in nyathi manyako tisiko mana kama nyithindo machuo nitie. To anyise ni ok aduoke nikech an gicha nitie gimoro ma iwinjo mana kigombo to kinyathi ok inyal explain yourself. Koro to baba to no welcome to oneno ka ahero an mane tiende kodhi kama to an kode. Koro miyo nahero tijno, nahero bedo makanika chakre katin. Man spana ang'eyo katin kaja igni 7-8 ka asechako ng'eyo pogo spana. Nikech kodhi kae to an kode, kodhi ka to an kode. Kata odhi mana loso, ok an mana fundi mar gari, kata mar engine mar Ingenam. Aloso engine mar Ingenam, Homa Bay. Kata kane an e school, e high school koro, Lambwe, asomo Lambwe secondary school. Ndalo no stima ne onge. To nikech the urge mar machine, gimoro amora mane tiyo machine, nahero kabisa. Koro ka generator okethore, to nyaka tadhi participate e loso generator. Koro tije mag machine gi nahero kabisa. Koro mane kaka achako maka sikul, to katieko sikul ta kaduogo ot to gimokwongo ma babawa notimo nokwongo tera e driving school. Nikech yudo kata kane an e school kadok dala koro kata biro Nairobi nokahero nikech Nairobi ka baba oseretire o tij puonj odonje sector mar mechanic no bedo employed gi kambi moro. Koro en full time mechanic employed. Koro sama yude ne tek. To yudo ka etin na kacha nasechako puonjora achiel ariyo moko. Koro engine mag nam nikech Homa Bay nam nitie, dala be kadhi Suba an e dho nam. Koro yudo ka kolor sikul to an e dho nam kanya ng'eyo ni nyaka awuog gi gimoro. Wayudo engine mokethore. Nyaka ayud engine nikech no se introduce nyaka irji kodhi loso Sano jaigadi. Kane high school ka ja form 2, form 3. Japaga beach ka. Japaga beach kanyo.
Koro an kolor to ne wan nyithindo ariyo masomo e skul achiel. Moro cha ne ohero biro. To an anyisogi ni amam an adhi dak gi dani. Ni ana mar dak gi dani en ni mondo kika bed mabor gi mashin. Nikech ka abedo mabor gi mashin, to winjo ka tieko ndalo 2-3 moko ka ane tie ok ane skul to onge gima timo, awinjo kapana. Nyaka bed but mashin moro, kata en mashin marego cham, mago bo aloso gi baba. Nikech kamoro amora mano dhi. Koro kanyo ma donjo ahere machines ma ang'eyo apuonjora kabisa mategno. Ma katieko skul to abiro Nairobi. Baba notimo mokwongo nikech neno hera mana hero godo machines. Gimoro amora mamore, en gari, en pikipiki, en mashin marang'o. Koro kadonjo to gimokwongo timo, okwongo tera e driving school matimo 2011. To be kata gach kambi kanomiye kobirogo to puonja riembo. Koro ne en gima ne adongo go kanie chunya kabisa. Kobiro go ot tiyudo ka en gari ma manual. Ye gari ma manual kapod ineno ni yot. Lakini ng'ang'ano onyisa ni mam nyona kik iluor. Koro baba ube noyie. Baba norwako from the word go. Sintere gima miyo ere ber janyuol yie gima nyathi dwaro gi gima odwaro. Thoth janyuol samoro ikawo nyathi tere skul. Tin pachi dwani an adwano abed wuon dokta kata wuon lawyer. To nyathi to wacho ni an to adwana abed mechanic, adwana dhi awer, adwani adhi apuonji. Ere ber janyuol winjo duond nyathina. Nagomba gi nyari matin cha Sasha kanu donjo kae. Apenje ni dwa bedo ang'o. Onyisa no dwa bedo kaka mama. Mama nonyiso ni embe chunye osechako gombo gino in ni kawe ir baba en odwa kawe ir chal ni gini dhi bedo e rembu. Lakini ere ber janyuol yie gima nyathi dwaro. Ber janyuol yie gima nyathi dwaro mokwongo iko nyathini, ibugo tiende. Ng'eni mondo cham kata bando kipidho, ka in gi kodhi, inyalo bedo gi kodhi, to idwaro gimoro more than kodhi. Tang'o ma kodhi ni dwaro? Kodhi ni odwaro mbolea, odwaro lowo maler, odwaro puodho molos maler. Koro kae janyuol, yie mar janyuol nyathi timo gimodwaro, en omiyo nyathini biro bedo gi tich mayot e ngimane manyime. Nikech sama in kode to in kode ka, ibiro chuna ni mondo ang' adhi abed daktari. To mano kama pacha ne onge. Abiro timo nikech janyuol no wacho. Koro mane momiyo iyudo ka nitie samoro ng'ato timo gimoro to kotime gi chunye kohero. To ka nyathi oyiero gimodwaro timo, ma janyuol osapote, ng'eni ok en janyuol okotimo ne ber kende, to timo ne nyathini ber nikech oloso ne ngimane mambele. Nikech kaka Sasha mi wacho ni Sasha no nitie poem moro mowacho ni it doesn't matter, my life now doesn't reflect my future, neither is it my past. Koro sama in gi nyathi sano ilose kaito mbele ne kachacha nitie gima iloso ne maber. Omiyo baba Polycarp kaka nobuga nyaka sani, an kata kama antie awacho ni industry moto industry ni kawuoke to okage ni adhi kanye kara ka obed industry no ema winjo ka antiere. Yes. Beth ni winjo nade? Pono ni nitie thuolo machielo dier mondo kae michaki duoge koso nitiere dwaro mar timo sectors moko. Korka kora chunya to pod ohero kanyo nikech kanyo kuma chake ngima. Lakini koro ka kora wuon ndalo dhi ka koro songo mbele. Del be jony. To tij matatu en tich matek. Makata kwa tiye mondo mi itiye chakre gokinyi nyaka godhiambo, nyaka bed ni ng'ama ratego. Ma koki ratego to ok dinyal. Alamo Nyasaye kotelo na to nego bed ni koro amanyo ayude kamoro koro mopogore gi matatu. Dhoni matatu to pod remba, makata ka gimoro timore pod anana achiel kodgi, lakini del be koro dhi ka jony. Seche moko inya riembo matatu tigi kama iseloro jite. Tidong' kae samoro wach ni conductor ma in go bendo lor kumoro. Bente okenge misebedi maluor kidong' kendi e matatu.
ka piny osegik sama koro piny osedhi late kabisa ma kata ji tin e ndara? Pok naluor an. Anyako mok luor. Pok aluor. Koro onge gimoro amora miluoro? Onge gimoro amora maluor. To gin weche mage ma joma mine kadhe seche ma manyo customers utiyo tijne pile pile king'iyo gi joma chuo, gin disadvantages mage ma joma mine nitiere godo? Disadvantage mokwongo, kaka ng'ama miyo, to maka gin chuo mwatiyo godo, to dhand dichuo en dhand dichuo. Ibiro yudo moro, obiro bedo kodi gi paro moro marach, koro in ema nyaka ing'e kaka inyalo dak kodgi, nikech kijok ni iweri kuom jogi, to nyithindo be in go mategemea in, to piny be rach, ok ibi nyalo. Koro ing'e mana kaka idak kode ma gimodwaro ni ok ibi timo, to ok inyal bedo kode adui, to pod une tich kamoro achiel. Koro ibet mana ing'e kaka idak kode, ihandole ma koro paro marach ma en godo kodino oweyo. Oneno ni in ok nibiro kacha mar weche mag piny, in ibiro kacha mar tiyo manyo ne nyithindi. Ere kama ing'e kaka idwa deal kodgi kae, Beth, nikech en puonj maber sama nyaka iyud. Dipo ni nitiere kaka jok mapuonjo kata jok manyisou kaka owinjo bed ni you conduct yourself kata itiyo kanyakla gi jogi. Ere kaka iyudo? Nikech samoro nyathi ma nyako ma pod tin odonjo e sekta ni okia notim nang'o. Ere kaka ing'eyo yoregi mowinjo bed ni iluwo? Ing'eyo kaka owinjo bed ni itiyo gi jogi e sekta abende chuo ema ng'enye? An korka kora to an onge ng'ama nopuonja, dho ni nyithindo manyiri masani biro e toka, tana keto gi ga piny, akono gi ni nyithiwa, ubiro manyo, to ng'ato ka ng'ato ng'e gimokele ka. To kama wantie ni en kama rach, tem mondi ritri. Lakini anto, kana chako tij matatu, akonora an owuon gi e chunya, ni abiro tiyo, ok abiro timo timbe mopogore opogore. To koro mano gima an owuon ema naamua e chunya. Dho ni nyithindo manyiri mabiro sani, taketo gi piny, nikech thoth gi biro ka pod tindo, gi kia kaka pap en. Koro I take that advantage mar wuoyo kodgi, but anto nakonora an owuon e chunya, nikech ang'eyo kumae, tang'eyo gima dwaro mbele. Yes. Aduogo iri Cynthia, geche naero kaka iwacho ni chon ne chako riembo, kata babani ne chako puonji, nochako ka puonje riembo nyamburko ma manual, miriemba ching, kaito nitiere bende kaka teknoloji kata lony manyasani medo biro, iyudo ka nyamburko pogore. Gino ke gima gemi kao mana ni kata nyamburko pogore, pod in gi nyalo mar loso nyamburko manyien gi masani biro. Dipo ni nitie tiegruok ma bende dhi mbele gi timo? Yes, tiegruok nitie nikech kaka piny lokore sani. Kwano achako gi manual, kaito idhi e automatic, ma sani bende wan gi electric. Pure electric, nitie hybrid. Koro gigi te onge sama somo chung, nyaka yud time mar somo mondo i boost gima ne in godo, imedo ewi mane in godo cha. Nikech kata system mar loso gi sani opogore. Nikech chon ninyalo yudo ka customer ne nyalo biro iri, to nyisi ni gacha ni kama. Tipping point nikech en gari ma ka en kamano, ting'e ang'e ni en kama ema dhi ng'iyo. To sani geche manyasani nyaka los gi machine, waluongo ni diagnostic machine, ma ibiro gari customer biro nyisi kaka gima timore en. To koro mondo ang' ing'e gigi mondo isom machine ni ming'e shida ni, nyaka i level up from where you are. Koro nyaka i boost sombi matin. Mabende kanyo bende ago erokamano ne kama antiere, nikech gimoro amora mawuok manyien e sekta nyaka gipuonjwa, nyaka gitiegwa. Kendo en tiegruok ma ok isome tiweye kanyo, en tiegruok ma kiae to nyaka miyi barua ma isomo ma koro inyalo time, ma kata kiwuok kanyo, kata ka chieng' moro idhi kamoro to inyalo tang'o ni, ing'e ni inyalo nyiso ng'ato ni gini asome. To ere adieri mar ni isome. To ka in go tese manyiso ni isome, bende kanyo bende medi points. Koro kaka lokruok dhi, e kaka walokore bende gi piny.
Why analog wadonje digital mos. Ka in e skul gin somo mage maniero, kit somo mage maniero, subjects mage maniwinjo ka donjoni ahinya? Subjects manahero kabisa, nahero biology. Matimo gimopogore sana gi gimatimo. Akia ni nikech oringe remo, lakini biology nahero. Koro physics. Koro nikech pile wacho ni ja engineer ging'ang'e weche mag koro nahero nikech physics gi kwano. Yes. Koro nahero biology ki physics gi chemistry. But ng'eny gimitimo ng'eny noya dala, noya ir babau, noya eneremo. Ochalo mich. Yes, nikech kata kwarwa bende kana duoga winjo story bende ne en makanika. Koro en gima oloro mochopo kuma. Nyari bana nokadhi kadhi. Kaito e sector ni bende mana kaka osepna ni owacho. Challenges nitie. Kech kana nachako gi jua kali. To jua kali ok yot. En kali. Jua kali en kali kaka nyinge no. Ayo paro ka tieko school tayudo attachment ditedobi ma kama ne baba ne tiye. To kana ayudo attachment to najituma to attachment kane rumo to nadhi apenjo supervisor, ano kaluor, baba nonyisa ni nyathina ano kanyolo nyathi maluor. Nyaki bed nyako motegno pod entie. Abuok ele ka. Nyaki bed nyako motegno. Koro ka inoko ka titegno. Itegno kiwuoyo, itegno kitich mitimo, titegno kijitetea. Koro kana donje jua kali, ka tieko ditidobi, ta face supervisor, the 3 months attachment, ta penje ni koro sani, adhi kanye nikech school, koro kadogi. Inyalo yie na imeda mana time matin. To bidii mitiyogo, attachment, kata kamora ma itime attachment, ne nyithindo kata joma dhi school, bidii mitiyogo biro nyiso kinyalo medni ndalo kata mari no ng'ato gomba ni saoro midhi. Koro bidii mana tiyogo nomiyo meda. Koro ana timo attachment kar dweche 3 atime higa. Mamano be namorgo. Koro ka tieko to ng'ato kuodhona ni fundi moro ni kanyo, fundino nigi garage. To ka tieko to adhi apenje, Mr. So and so, onyisa ni in gi garage. To seche na rumo, kaka dwa dhi bet e ot. To penja ni ng'ama onyisi, tanyise ni into gima nitie in gi garage. Koro ang' ni konya nang'o, to nyisa ni dhi adhiya, tabiro luongi. To bang'e oluonga tadhi e garage. Kanyo mana ng'e ni ngima tek. Ngima koro ok entie mama gi baba. Koro iwuok ir wuonu. Koro wuok. Koro kadhi e garage, mokwongo gi joma chwar o welcome maber, nikech kacha bende en chwo lilo. Girwaka maber. Koro tich ber, dhi adhiya mbele. Kaeto ji opogore, ji nigi paro mopogore. Nitie ng'ama welcome genuinely, nitie ng'ama welcome gi paro machielo, nitie ng'ama ng'i gi side mirror. Opimi. Koro jong'icho gi side mirror ng'eny moloyo nikech en sector mar jua kali. Koro kachako to nitie weche matindo ong'eyo weche mantiere e sector mane path. To ng'ato nonyisa ni an ok anyal nyuomo nyako ma makanika ma koduoge ot to biro dung' na oil. To napenje ni to iwinjo ni nabiro menyo. An abiro tich kaka utiyo. Mondo kaka iyudo idok ot, ing'iewo sabun, e kaka mbenda timore nade, kaka mbenda yudo. Koro bedo koro en to ber koduogo ot kodung' oil, to madam kik dung' oil. Koro mane mamiyo kaka nowacho ni ing'e kaka idak kodgi. Ing'e kaka koro ng'ani osemiya picha moro niya, I'm in the wrong place. To an to adongo ka ng'eyo ni kama antiere no is the right and the best place. Ka ng'iyo gi support ma benda yudo koa kuom jonyuol. Oyudo ka mama be oserwako koro. Ni kare en gini en gima to mane ntiere go chakoro serumo. To mane ntiere go chakoro no serumo nikech kopenja ni nyathina in idwa timo ang'o mama? An adwa mana bedo mechanic.
kendo ochako ka skul Cynthia ineno ka idwa somo ang'o, mama nadwa mana bedo mechanic, koro no ochunyo oyie to bende noduo yudo ka matunda no, in fact nakano pesa Jua Kali discipline mar Jua Kali en kano pesa. Iyudo abich ichamo ariyo ikano ariyo achiel ing'eyo kaka itimo. Koro mana kano mokuongo en mana make sure na ng'iewo ne gima ber mogik e ndalo gima naneno ka nanyalo timo ne mama maber mondo ng'e ni kare gini ne en gima ber. Nikech baba to kata kano wadhi godo Jua Kali samoro enong'eyo kopogne kucho, baba be ne obunga maber kopogne kodhi oloso trailer maber, samoro no wadhi kode kata Nairobi ka kuonde moko iluonge oloso trailers geche madongo, ka customer oluonge to wadhi kode to gimang'o miye nyaka ang' opogna. Onyisa ni mam kaw mari, ahero kaka oluonge ni mam mam koro kaw ma ang' idhi ng'iewo godo buk, en gima nodwaro ni idhi ng'iewo godo buk. Koro kata ang' ok ing'iewo buk to en e pache osenyisi ni ang' idhi tim godo ang'o, ing'iewo godo buk. Mano ndalo mana dhi skul. Kamano. Beth ntiere obila e ndara, to obila gi weg nyamburko samoro gigore, samoro gin osiepe, samoro iting'o gimo e lweti kama itimo setedhe kata ionge gik moko ma samoro chik dwaro. Ere kaka idil go obila e ndara ka intiere tich kaka ng'ama miyo? Okay, an korka kora obila dilgo maber nikech kamoro amora ma ng'ato nitie kata gimoro amora mitimo, mokwongo nyaka ibed gi discipline. Mar ariyo, king'eyo ni barua ma kama dwarore, ing'ado barupego ibetgo. Uniform dwarore in e tich. An ka an e tich always onge chieng' mane kosa gi uniform. Kata obedo na Sunday abiro rwako uniform, kendo ji ma samoro jogwago samoro penjaga ni wewe irwako uniform nyaka Sunday. Akonogi ni mae ofisa, idwa na dhi arwak uniform ni kanyo. Mae ofisa. Koro iluwo chik. Kiluwo chik onge gima biro chwanyi go bila. Ibedo ng'ama nigi discipline nikech koso twakosoga. Samoro ido ka jam nitie i overlap, samoro iting'o excess, mago makosa. Koro ni sama obila ochungi to yudi kata ki overlap kata iting'o excess. Ok inyal chako shout at him kata nikech mokwongo isekosa. Ibedo ng'ama nyenyekea, to kata kilori keto gari kando, mostly aketoga gari kando, akone mani afande najua nimekosa, lakini unaelewa tu ni hali ya kutafuta. Haki usinishukishie watu. Weater jogi abiro duogo mondo wauo. Kech mano to obvious. Koro ing'eni kiwuoyo kode maber kamano, ibiro yudo kata ka ne iyo wang' manado biro dok piny. But yudo jok moko, most of our drivers, yudo ka ng'ato ose overlap, polis odhi ochunge, kar mondo nyenyekea, odwa nodhir kata polis no gi gari ka, ng'eni kanyo endo okubi winjoru gi polis no endo. Koro an mane kaka dil. Ng'ato penjo ka nieri iwacho ni ng'eyo nukoso. Kawuono wawinje koya e dhogi ni to ukoso nang'o. Ang'o monu matatu luwa chik mondo gin bende giting'a jomoromo, giluwa kik gi overlap. Ang'o matimore bende? Gima timore en target. Kech geche go ido ka komiwa gi wuon gari to omiyi target. Omiyi target monego bed ni miye by the end of the day. In be wuon kakitiyo nyakidog gimore ot. To kwa wacha adier, jam ma Nairobi, tidwaro ni rush go kata squad 4 kata 5. Kiluo jam, obviously this squad 2. Squad 2 target mar wuon gari en nyaki miye. Ko target e mulaoga. Or at least nyaka ichangamuka koka koka imbi yude gimoro. Kora mga jong wadhi kaunti ma Migori kama bende wawinje koya kuom jopiny. Samoro nyalo yudo ka ntiere jok ma ok ntiere kod yie ka ng'ama miyo omako steering kende makoro riembo nyamburko. Samoro nyalo yudo ka itero nyamburko to yudo ka ng'ama miyo bende madwa loso nigo kaka mechanic, ntie jogo ma bende samoro chunygi godo. Awinje koya kuom jopiny kata gi johala mantiere kaunti ya Migori. Wan ga gi nyiri gi mon ma driver and conductors. Kendo tijgi wayudo ka ler kabisa, kendo girito tich, kendo gin gi luor.
Sani in my department I have only 3. And get 2 conductors gi driver achiel. Yes. Koro tij gi ber, gin gi luor maya kutosa, kendo gi aras ji. Kendo kaka giwuoyo gabiria, giwuoyo e yo moro mohoyore kabisa. Madopo no nyalo bedo gi mine mang'eny, gi nyiri mang'eny, mosomo weche driving, nyalo bedo nwa ber kendo nyalo kelo nwa kwe. Giwuon tin pod gi luor, pod gi parne pod tich mar gari, en kaka tich machon mane ambni goyi ji. To sani piny olony, ma tich mora mora kata miyo donje kata ng'ama nyako donje. Koro is a part of teach, mujore ng'ata ng'atu ti. Mwadwaro jok moko be ma drivers, mine ma driver kata nyiri ma conductors, mondo biya to gi apply teach through the SACCO. Kendo gibiro yudo konyruok, kendo gibiro yudo kaka gibiro chiemo. Gitiye Israel route, from Israel to Kisumu, emana SACCO ni an gi nyiri 2 ma conductor gi driver achiel. Sipokuwa driver no nyose bedo transfer dhi route ma Nairobi. Kaluwore gi tije maler, accurate mare, ber kabisa. Chon kana ng'e maber ni ng'ama nyako ok nya riembo na gari. Lakini sani kobo ibede gari ma ng'ama miyo riembo, very comfortable. Onge haraka, very neat kama entiere no. Kendo tiyo tije ma accurate. Kendo ahero tije kaka tije ler. Nikech asabede an jatendgi kendo asabede gi kogiriemba. Koro gi qualify. Ginyalo kadhi nikech moko nigi chuogi. To seche moko neno ni kopo donje ot late, to nyithindo be nitie bathe kanyo. Chuore be nitie bathe kanyo. Koro the challenges mogi neno matindo mag in house. To mano en tich mora mora. Nikech ng'ato nyalo bedo kata sign mar chakre sa achiel otieno nyaka kiny nyaka piny ru. Iwinjo. Koro wawuoyo mana kuom jomodak mine ailago. Gibeda jomoriere, to giwinjre awinja nikech odhi menyu. Giwacho ni joma gidago biro frustrate gi. Lakini mosawe tich kuma to onge mosadonjo in that department. Inyengana an former chairman George Rarieda mar Migori County Matatu Operators Union. E matatu sector mar Migori County wan maber kendo tijwane kanwa chake ne onge joma mon. To kawuono wan gi mine, wan kod nyiri mariembo nitie, kendo nitie nyako mariembo premium madhi nyaka Eldoret, nitiere nyiri ma conductors mawuok gi geche ka nyaka Kisumu, nitie mawuok gi geche ka nyaka Siaya, nitie mawuok gi geche ka nyaka Bondo. Kendo gitiyo maber mak mana e tijgi no. Samoro nitiere mine moko mang'iyo gi makonto nyakone otimo ng'e gari ni kata otiyo tich mane gari ni. Koro mon mang'iyo gi ok ng'igi ka ok ng'igi wang' maber ahinya, nikech ng'iyo gi ka gima gikoso tich monego bed ni gitiyo. Lakini gin giwegi to gitiyo makendo kanyocha bedo gimoro piny nyocho kona nyaka kaka tijno oa ene gari mar Rongo Public Transporter SACCO. Okona tijno motiyo mar conductor no osemiyo osenyiewo nyaka plot kendo puonjo nyithinde. Koro aneno ka gidhi maber, onge rach magidhi, mak mane joma ng'iyo gi to ok ng'igi ka gima gitiyo tich maber. Nego tijgi ber kabisa kaluwore gi joma ondikogi, wacho ni gin gadiera kod tich magitiyo kendo giamini tich magitiyo, kaluwore ni kata pesa iyudo maber mopogore kaka iyudo pesa mar conductors kuom joma chuo. Ne mariembo geche ka, nitiere kaka drivers weg geche ka yudo pesa kuom mine mondik ma drivers ka, molo kaka ginuang'o pesa kuom joma chuo. Tijgi ber. Kalo machon to nokwa ji aminigi, nikech nokwa trust tich ni ginyalo tiyo tijgo. Koro mano omiyo nokwa aminigi, to kawuono to koro wan kod gi trust dan. Mine ok ohero tijno, kendo ginene ke tich moro manyalo miyo gi pesa, omiyo ng'eny mine onge. To mosefwenye to nitie kendo luongo wedegi, luongo jowetegi to soe. Do poga gibedo bedo the namba mang'eny. Paro ni joma chuogi bende chayo ni ka gibedo tije ka, to en tije moko machon mag chode ka, kata en tije machon maketho ji. To kawuono e sector wa mar matatu no improve kendo wakete changes mang'eny ma sedonje e SACCO, to SACCO mi gari mitiye time ineno kin be noa nikech ibiro kawo nyaka loan, share nitie mindiko biambo kia tich nyaka ndik share cha ikawo loan kendo ipuonjo go nyathi kendo inyatimo gir moro maber, omiyo sani en gi changes mopogore ma namba machon. Mago duond jopiny Nyakorom Gajwang' koya kaunti ma Migori. Iwinjo ni tijgi better than neat. Giwacho ni Beth winjo nade kiwacho ni tije joma mine ler ahinya e sekta, kendo giwacho ni kiriembi gi ng'ama miyo to kendo gari dhi mayom. Ere gima gino kele pachi? Mano giwacho adier ok giriambo. To en gima ber
to kendo mano oromo ng'iso mine mang'eny kata mine mobet dala kucho kata mobet abet e ot mok dwa tiyo, mano oromo nyisogi ni wajoma mon wanyalo. Kech yudo ka sani piny masani yudo ka miyo samoro en miyo ma dichuo nosethowe gi nyithindo, obet abeta kanyo parore mang'eny, kunemide kata ni pressure tinde nego mon mang'eny. To nego nikech kong'iyo nyithinde kande to konyal provide ne nyithindo, koro yudo ka othoweyo kendo nyithindo. Koro mano romo nyiso joma mine niya, tich en tich to kik iyier tich. Bora tu ni kaka itiye king'eni idhi tiyo tiji, ok idhi tiyo tich e tich machielo. Kon mongoja ng'asingo ni wantiere kod achiel kuom bende jo ohala e sekta no mar nyamburko ma koro en wuon nyamburko, ja ohala motegno ahinya, mano nya Ugenya, Genevieve Musumba, machiegni ahinya ma. Erokamano. Mose nyikwara Mogajwa. Amoso ni ber ahinya, odiochieng' ma kawuono ma Nyasaye omiyowa, kendo amor mar biro kae. Machiegni. Erokamano. Nyiso sigandi matin kende, nyimine na gi osenyisowa sigandi kaka ne gichopo e sekta mar matatu. In nichopo nade, ohelni ng'eny. To ka nichope nang'o, ang'o manodhiri mipok ichope sekta mar matatu kaka ng'ama miyo? Okay. An natiyo e sirkal kendo natiyo e bank mogik, to ka nawuok tabet e ot higni 2. Taneno ka bet tekna, nikech naneno ka pod an ng'ama tek matin, mana nyalo bedo ng'ama useful. Koro apenjo ni to ohala mane mananyalo, to ng'isa mamoko, to kane ochop koda ka mar mtokni, to naneno kama nanyalo temo, although naonge gi experience, to nang'eyo ni anyalo temo kendo anyalo chako. Koro nachake higa mar 2011, na register kambi machako kamano. Nagolo pesa na mane an godo manawuogo kuonde manatiye savings na, mang'iewo go geche, ma set office Nairobi, set Kisumu, set Kakamega. Mana e kaka nachako. Chalni ni ai tich kiber. Ne tich kaber. Set office 3-4 dichiel, to geche ok gari, geche. Viketo. Yeah. Koro mane kaka ne wachako gi kambi miluongo ni Sasaline Classic, kendo pod wadhi kode nyaka sani. Mama en tich mamari, en ine wuon kambi. An e director mare, kendo an e wuon kambi. Kamano. Erokamano ahinya, machiegni ahinya kendo kuom yie kuom kodwa mbaka. Nitie jok ma ok oyiega ni joamine nitiere sekta no mar matatu. Kawuono gineno gi wang'gi kendo giwinjo twak bende kotenre kod mbaka. Nyakoro mga jonga dwano adhi e kaunti ma Kisumu, bende wawinje kotenre kod mine mantiere sekta ni mar matatu mantie kaunti ma Kisumu, ginto giwacho nang'o. Kanyalo dhi Kisumu. Very important tool. Mgajwang' mondo wawinje koya edho jogo mabende timo ohala e sekta no mar matatu. Kopo waikore to hangne wadhi kona yo makare. Cynthia Duogiri, e kinde misebedo kiloso nyamburko, bentie tich matek mogik miseromo go, to ne en mane? Tich matek mogik nitie. Tij nyamburko oduong'. O unit maringa achiel to en gi units mopogore iye. Koro luore ni mane mamit ni ahinya, miwinjo ahinya. Nitie ng'ama winjo waya, nitie ng'ama winjo engine, nitie ng'ama winjo gearbox, nitie ng'ama winjo suspension. Koro pek to nitie. Inyalo yudo kaka sana kar engine kae ema pek nitie. Samoro kaka inyalo yudo ni iloso gari, to ka in kendi samoro golo engine mondang' igole piny, mondang' igole gari kanyo mi kete oko, mano kore shida. Kanyo kama pek bende nitie. Nikech nyaka ang' idwar joma biro konyi, to kaka nasewacho ni nitie jomoko ma kaka joma chuo, nitiere moko ma ok appreciate
ni ng'ani nyalo timo gini. Koro ibiro yudo ka samoro ng'ato dwa noweyigo kendi ni nikech ni wacho ni what a man can do, a woman can do better. Now you are a woman, can you do it better? To en mana solo paro kamoro achiel mondo gini odhi nyime. Otherwise nitie moko mayot kaka ke an suspension nawinjo ma aloso kata kamiyo wang'a. Abro timo ni service kamiyo wang'a. Suspension iloso kimiyo wang'i. Suspension abro loso ni kamiyo wang'a. To koro ka engine koni ema bende shida nitie matin. Ok ni nitiere ups and downs. Koro nitie samidho, nitie sama in flat, kaito nitie be samiridori kabisa. Erokamano. Wadhi e kaunti ma Kisumu e studio wa wantiere bende gi wendo Florence Atieno ma en jariemb nyamburko koro madongo, Beth riembo matatu mating'o jowuoth. To Florence oseriembo nyaka easy coach gotieno diochieng'. Riembo nyaka track, loche madongo. Florence machiegni musaji kwa ramunga joango wacheni in ng'awa ulrino wa kaito bende nyiswa e tich meteo machiegni. Erokamano Sister Lydia kumruaka studio. Erokamano nyinga en Florence Atieno, an nyar kano Kolwa Roya Primary School kanyo, an nyar jaduong' moro ni Michael Omolo Onyuro. Ewi mano awuoyo kaka driver mariembo long distance, heavy commercials and small vehicles. Kendo an kaka first aider, I'm a fire marshal. First aider ngiso ni anyalo deal gi emergency mora mora mowuok, anyalo konyo ngima dhano kapok ochopo kuom daktari. To kendo anyalo kedo mar mach e seche ma mach owuok, kaka wan joma ringo gi geche sama mach owuok tang'eyo kaka onego bed na deal gi majno e yo maber ma ok ohinyo ngima dhano. Erokamano ahinya Florence. Nyiswa sigandi machuok kende, ere kaka ni chopo mitimo tijni? Ang'eni tije odhuro. Samoro inyalo gombo ni tim tije moko to in ni chopo kara ni yudori ni in jariemb nyamburko mag long distance, trucks gi buses gi. Ere kaka ni gikae Florence? Erokamano kendo Lydia. Anyalo wacho ni an nonyuola tayudora ka ahero riembo gari. Because tuke ga duto tene dhi korka tugo mar riembo gari. Koro ka nabedo ng'ama duong' to nabedo gi that interest mar mondo mi abed gi license a riemb gari. Nachako bedo conductor mar matatu. Atiyo Kisumu, Kisii, Migori kaka matatu kaka matatu conductor. And then from there makoro nabedo gi interest mar riembo gari. Koro nariembo gari kawuok awach ni natimo town service. Koro from there takoni why can I go long distance? Koro long distance mara ne chakore kaka Kisumu kadhi Nairobi. Ovicho kabudho kanyo, kadhi Migori to kabudho kanyo. Koro achako riembo Kisumu to Nairobi. Kanyendo ariembo the buses mag easy coach. Kochakore higa mar 2018 to 2021. Before ariembo Acacia buses from 2011 to 2017. Acacia anyalo wacho ni kanye momiya interest gi more skills mar mondo mi abed a professional and defensive driver e barabara. Koro kana dhi easy coach long distance to I was just okay. I ride kan ngat driver maber kabisa ma adil gi rules mag barabara kaka dwarore, aluwo chike mag barabara, ok adhi overspeeding and I keep safe distance e kinda gi gari machielo. Ne ok adwar mila mag barabara kaka weche moko mag PM ni ng'ama dwa chopo mbele wadgi. Nakoni ng'ama ni garaka no in dhi adhiya anang' na chopi. Tido ka ng'atcha ochopo to kochopo kata gimoro 5 minutes to in mane en garaka chande iyudo ka ebe kendo uchopa kode marom. Koro engima na winjo ka chunya ohero riembo gari mang'eny kabisa. Makara ka poni ndalo kaka for example ndalo corona man wa break for olor barabara ni oket lockdown geche ok ringi. Na winjo matek kabisa ma ayudo ka koro tich moro amora mana nyalo timo onge. To apoka kanyo ema geche moko nowuok Kisumu ka ni red bus
ma kananeno ka gi advertise lendo mar kao drepe to na apply. Kana apply, I was the first driver mane gi kao kendo nadhi aomo gechego Nairobi makelo kar kae. Koro nariembo kodgi mang'eny kabisa for 3 years kariembo kaka driver mar bus e Kisumu during corona time. Koro kendo from there nachak kambi moro nopocha from Red Bus iluongo ni Coco Networks. Kanyo koro nariembo lori, koro awuok e bus. Koro ariembo lori kanyo endo kodgi for 3 years nyaka January nyoro manyo kambino obedo shut down. Mano e ngimana Lydia. Erokamano. Erokamano Florence. Ntiere wach moro mitiyo kanyo ni professional tang'eni ji ong'eyo defensive driver. Nyiswa kotenre gi mano. Mano ulang'o to bedo nang'o? Okay, defensive driver en driver mariembo ka always en alert e barabara kendo ofwenyo makosa mar driver machielo to geng'o makosa no kapok ochopo kuome gi all means. En driver ma ok oyie mar mondo makosa mar wadgi cha yude kata mondo tim ne wadgi machielo makosa. En ofwenyo makosa no to geng'o kapok makosa no ochopo. Mano e ng'ama defensive driver en e barabara. Kapok aduogo e studio ka Florence, sigandi chalo ng'ama ong'e gima timo kendo awinjo ni nitie nyaka gi iwacho kanyo ni nitie gi lony mabende mar kedo gi mach mawuok apoya. Nyiswa ka ntiere samise romo gi masira e ndara kata mach e ndara mi tiyo gi skills ma in godo gi mi konyo go wachno. Bose timore ni nyaka ni chak riembo? Erokamano Lydia, mano nosetimore kane antie kambi moro na Acacia. Kane awuok Busia gi bus mar 52 passengers abiro Kisumu. Kana chopo kamoro ni Maseno, ne nitie mteremko moro kanyo. Nayudo gari moro matin ka kore ko chako mako mach. Ayudo ka driver ne panic, en ogolo nyithindo gi goods manen go e barabara. Koro kana neno mano to nachung' amng'iyo safer place, tachungo bus, then agolo my fire extinguisher, taringo adhi kode kanyo tayawo bonnet mare. E seche ma en okedo mondo ng'i safety mag nyithindo, to an natemo matek mar mondo mi asim majni kana tiyo gi fire extinguisher mara mar gacha. Mane wa manage ma wasimo majno endo. Erokamano. Gi drepe mamoko be nochako chopo yuda kanyo ma negi biro ma wanego majno. Onge joma nohinyore, onge joma nowito ngimagi? Onge ng'ama nohinyore, ne wasimo majno kane pok odhi alanda mang'eny kabisa. Koro moja inyalo neno weche motenre kod bedo jariembo ma bende ntiere kod lony weche mopogore, konyo bende abiria pono ni masira wuok ma ogin tiegruok mang'eni wuok e sekta ni ma bende ntiere joriembo mantiere kodgi. Kwaduogo e studio kae Genevieve, nyiswa ni to kambi mari indiko joma mine bende ma joriembo, ma conductor, ma konye tijego e sekta no mag wuoth, in gi joma mine adi e kambi mari? Yeah. Wan gi jok mamine sana matimo office job, clerical matimo bookings, timo gik mag accounts, kao pesa, choko pesa, timo banking and gik makamago. Kendo wan gi jok mamine magin jopang geche matiende miluongo ni makangas wan godo. Wan go Kisumu, wan go Nairobi ka, wan go kamora mora ma wan tigo. Conductors. Conductors, wan ukwating conductors, nikech our capacity. Wadhi maonge conductors. Koro conductors tuonge go. Wan gi ground workers, ma commonly refer to ni makangas. Mage jok ma wan godo. Koro joma mine wan go, to kadipo ni ng'ato biro ni dwa riembo kodwa, to en ng'ama mama to wakawe ken qualified. Wang'iye kaka wang'iyo jok mamoko, nikech wang'eyo ni gintie. Kendo wang'eyo ni ginyalo tiyo kendo ginyalo riembo kaka jok machuo. An awuon osetinga gi ng'ama mama ka wuok Nairobi nyaka Kampala. Yeah. Kariembo bus. Kariembo bus, big bus.
Yes. Koro into kambi ni to sani onge jariembo mamiyo. Sani to sani kaka bit kani sani waonge. Ka gibiro to mina gi tich. Ka gibiro wabro miyogi, ka gibiro wabro miyogi. Iwinjo ka jo Migori nowacho ni joma mine koting'o ji tiwinjo ka in salama salmin kendo chunyi ok inya kata nindo ing'eni yang ni chopi. Kwa wogi Florence bo wacho ni kata ng'ato kasore to weneyo. To ipo mana kuchopo same time podonge pogruok maduong'. Adona odhi e kaunti ma Kisumu kendo nyakwar Mgajonga winje koya kuom johala. Kaunti no ma Kisumu mago aina to mine mantiere sekta ne mar wuoth winje koya kuomge. Inga ena Irina Dhiambo. An conductor mar gari matatu. Route ma Kisumu Busia. Koro nadonje tijini nikech naneno ka ka mine moko gin driver. Koro bende naero mondo mi abed kata kaka driver. Koro nadonje tijini mabedo adhi e driving school babedo gi licenses. Koro nachako kaka conductor. Koro naduoga yudo ka mine bet ne ohero gacha ka atiyo to giwacho mana ni we adhi gimiyo cha mine bet handle ji maber. Emomiyo na abedo gi courage mar bedo conductor i gari ma Busia Kisumu. Asetiyo tijini kuom 2014 nyaka sani 2026. An gi nyithindo adek, an gi dalana. Ayudo kaka nyithinda dhi e skul, gichiemo, wan maber, wan sawa. Koro akwayo mine kik giluor tich moro amora. Sani jomosomo ng'eny to tich onge. Koro tich moyudre kaka mama inyalo tiyo tich moro amora. Bora ni nyithindo yudo kaka chiemo to dhi e skul. Bedo conductor e sekta mar matatu ni ober. Nikech ko nitie ng'ato kanyalo biro iyudo ka seche moko ng'ato mana kodo yani sida ne ma kisran ne mowuok kode ot. Koro in kaka ng'ama miyo ting'eyo miyo wadu inyalo rango awacho ni ng'ani seche moko nigi kisran awera kode mondo atur. Iwacho ni tur onge asara. Kata ko obedo ni kata onyadha kodi to in iduogo ne piny. Nikech yudo pes ng'ato biketi ofuki okoyot. Yudo pesa tek. Challenges nitie nikech inya yudo ka ng'ato nyachako dhau kodi mara iwacho ne ni sud kanyo kodwa sudo. Koro kaka in ng'ama mama ineno na walinga linga mondo mi gima tin ni kik onyuol gima lach. Koro linga linga tiwene kore. Emomiyo asebedo indara ka kuom higni mang'eny go to pok ayudo ng'ato ma dhau go kata magora go nikech ajaturga kaka ng'ama mama. Wayude yo makare nikech bora ni in gi pesa to iyuda documents. Koro ng'ato nyaka dhi driving school matin mag ok ochuno. Bedo conductor bora mana ni inya rwako uniform ma kawuono ok arwako. Kin gi pesa inya dhi dwaro manyo good conduct to good conduct imiyi kod sako. Koro kisedonje sako mar gari mintie to iyudo good conduct to ina sawa bora ni seyudo uniform. Gima police penje ndara en mana good conduct. Nyinga Makrina Kiny. Ka nadonje bus park kae na chako gi tij hotel. Abe hotel adhi e hawking, adonje kendo hawking mar lewni. Koro bang'e to bing ni koro jogi ni kastembe na wuoyo kodgi bagirwako e sekta mar matatu kaka secretary. Sekta kaka mar matatu ni nyaka nadonje anta neno ka en gi pogruok mang'eny gi ohala mamoko mabedo kwa setimo kata mag hawking kata ka ng'ato ndiki hotel at least waneno kinyalo yudo gimoro matis midogo tinyalo save gimoro. Gin friendly kech kana donje sekta ni chairman maka notimo na gigo temi mondo abed kaka achiel kuom jogo. Nyaka ibed gi badge manyiso ni tiyo kanyo. Mana badge no ema pani nolos na mondo abed achiel gi group ma
jo matatu nitie. Koro kosebedo registered tiloso ni badge gi office mar kod sako marwa no ero. Okay, challenges nitie nikech samoro abiria nyalo wuoyo kodi koneno ni ng'ama mama, oboneno ni en gi ratiche. Koro jomoko ko advantage kuom joma mine. Oneno no nyalo wuoyo kodi kaka ene modwaro. Anyalo nyiso mine ni kik giluor donje e sekta mar matatu. As long as ni nyalo yudo gi kaka ikonyri gi family ni, ochal gi kaka tije mamoko. Mana kaka miri mamoko be gin mechanic, ntie nyiri ma gin carpenters, ntie nyiri magedo. Chala gi mar matatu ni onge pogruok. Mine kik luor tije nyakwarom Gajwang'. Mano e wach moyago Kisumu. Wadona dhi Karen kama ntiere twak gi jogo makero sirikal tesre hewi monj mane otim ne seneta ma Vihiga Godfrey Otsotsi. Sponsor is known, and from the evidence we have received, we have confirmed that these goons, whose faces are clearly caught on CCTV, are part of PS Raymond Omolo's team. They have been working with him, they have been seen with him, and even yesterday when they attacked Senator Otsotsi, those who were sent were told that, oh, these are watu wa mkubwa, these are Raymond Omolo's boys, we can't touch them. We are demanding that PS Raymond Omolo resigns. He is the PS in charge of internal security. He cannot be the PS in charge of goons. And we are not just talking about the goons that attacked our brother. We're also talking about the goons that also attacked Best Western Hotel in Kisumu. They are the same goons sent by the same PS. The goons that came to Malava to attack us, they were hired goons from Kisumu. In 20 hours, they came to Malava, attacked the Honorable Seth Panyako and I and our convoy. And all these goons are known, and they are sponsored, and they are financed by none other than PS Raymond Omolo. We want to demand for his immediate resignation and the immediate arrest of these goons, and justice to be done for Senator Otsotsi. So let's not tribalize this thing, and let's not trivialize it. It is a menace that is going to affect us and the coming general election if it's not addressed now. Goonism is a threat to our security, is a threat to our democracy. May I ask His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to now address. Thank you. No, he wanted to say something. Oh, Caleb. Yes. Thank you very much, my seniors and members of the Fourth Estate. Again, it's a sad day in our country. We've seen a series of attacks on leaders. It started with the Kisumu Hotel, our brother Raphael Tuju. We were attacked as Linda Mwananchi during our rallies, both in Kitengela and in Kakamega. And those who are trying to single out this event, I see some sponsorship across social media to try and portray it as a love affair. When these goons were paraded in Kisumu Airport, and the entire Kisumu Airport was full of goons, what love affair was there? They are the same goons who wanted to attack the entire team of Linda Mwananchi on our way to Kakamega. And they seems to have a command center. And this goon seems to be all over the country. I think it's no longer business as usual. And as leaders of this country, we are calling the president himself. Let's not even talk about the dog. They are the owners of these dogs. Is the President William Ruto. You are spoiling our country. This is the democracy that brought you to power. Just respect Kenyan democracy. It allows people to express themselves. This is the democracy and the freedom of expression and association that Baba Raila fought for so many years. Why do you want to dance over this democracy Baba fought for while claiming to preserve his name? It is a shame. And trying to pit one tribe against the other. This is not a war of tribes. We are telling our brothers from Luo Nyanza and the Luya Nyanza, and the Luyas, we live together as brothers and sisters. Let nobody try to show or try to create animosity between two tribes. It is nothing to do with tribal animosity. It is purely
a system that is cracked, a system that is afraid to go home, and a system that is trying to create chaos and anarchy. This is not an anarchical country. This is a country with rules, constitution, order. And we will not allow William Ruto to bring Kenya down into an anarchical state. That one will not allow. And we are here to protect this country kwa vyovyote vile. The young generations have woken up. The Gen Zs are there. And even the Gen Alphas are coming. All generations are going to wake up and send William Ruto home. Thank you very much. Senator Dan Mazo. On behalf of the Senate, we have condemned and we are condemning the actions against Senator Osotsi. And these are people who have now been identified. They are known. They have committed a criminal act on the face of everyone and on the face of the law. And the IG and the DCI boss have allowed a lot of crime like this to go unattended and without prosecution. I'm really challenging the IG this time around and his police system to make arrests, and we want to see justice being done for Osotsi, and that such other acts stopped all over the country, because these goons are hired everywhere. And anyone, on a lot of occasions, shouting one time is either kidnapped or beaten up the same way Osotsi was done. And therefore, it's a time now we want to see action. We want to see them in court. And in fact, this is attempted murder on Osotsi. And the goons should not be charged with a lesser offense. And in the worst case scenario, for those young people being misused like this, you should know that in an event somebody dies, you'll be charged with murder or manslaughter. And this runs out of the injuries. If they run 360 days, you'll be liable as a person. So we want to see arrests, we want to see these people charged, and we want to see this end. Finally, for every careless act like this William Ruto is doing, you are losing 1 million votes. Now you are 1 million votes less for attacking Osotsi. Thank you. Senator Boni. Mago kweth maketo sirikal teso nyakoro mgajuang achiel kachiel ka gintiere Karen ang'nwami mathoth kotenre kod twak margi ewi monj mar seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi kabende en twak madhi mbele. Wabro migi koik sawa mar weche manyien mar migago gi mamoko magodhiambo. Gi sani nyakoro mgajuang pod wantiere siwinde mar ohala. Wagombaka gi mine motegno mantie sekta mar matatu mosetiyo matek. Bi Genevieve Martin ntiere wala koala ntie gi midhiero mage kata challenges. Gin mage misekadho nyaka ni donje ohalani? Erokamano. Challenges ng'eny e biashara ni. Challenges nitie kodok korka jok ma ng'iyowa, kaka regulators mawa, kaka environment mwatiye, kaka yudo geche. Nikech rules ng'eny e sector ni. Wabedo control gi jok miluongo ni NTSA. NTSA gi ging'iyo ni to watiyo nang'o, kendo rules mag giketo pile pile. Tiyudo ka moko chando ji moko mohingo jowetewa moko bende. Nitie jomengi idewa. Nitie jok ma ok dew, to nitie jok ma ing'iyo saidi. Ineno. Koro inyalo yudo ni, for example, idwaro ni ki operate, to ki operate gi geche ma less than 30. Nyaki bed gi geche moromo 30 at any one given time. Ikiyie ni operate. Koro inyalo yudo ni your neighbor to operate kata gi geche kata par kende. To into read ni nyaki bed. To kine koridne. Okay. To into kama riyo dok chien matin to en wach. Koro mano is one challenge. Another challenge mar environment kuma watiye. Mano to koro dok korka county makoro watiye. Iyudo ka environment is so bad maka kitimri onge. Peace onge ndara kanyo kuma weni nitiye. Nikech ng'ato ka ng'ato mikare motiye. Tinyalo yudo ni in gi neighbors makalo kiewo momiye ubiro iri. Koro mago kelo gik miluongo ni chwanyruok seche te gi jowa manie ground go. Iyudo ka ji dhaw, iyudo ka ji timore nadi, to mano ok ber ga gi biashara.
biashara dwaro kwe, kendo biashara dwaro ni ka ng'ato biro madhi wuoth to oseyiero kuma odhiye to odhi kacha, to tinde yudo ka en ng'at miywayo ni kane ni kanyo rach, kanyo kiang'o. Kane Machako nok en kamano, but sani akia ni en competition, akia ni en ang'o, ok ber. Koro mago challenges mwayudo. Kodok korka finances, to wayudo ga ka seche moko idhi kata holo nikech geche ok giyot miwuok awuoka tidhi ng'iewo. Dwaro ni in gi facility, dwaro ni idhi e bank, dwaro ni idhi ka kuonde mopogore opogore. Koro seche moko kidhi tiyudo ka ok favorable, particularly for women. I don't know why. Nikech we are capable of paying just like the men. Ang'o mamiyo gibedo gi to gi joma mine? Ok ang'eyo. Mae madwaga ni mondo ng'ato break it down. Kendo dwaher ni sirikal. Obuse penjogi. So giepa. Giepa. Koro dwaher ni kata sirikal dwani bende ong'iye jok mamine manie sekta ni gi wang' moro maber, gi setie funds moko ma mine yudo e yo mayot. Ineno. Koro kanyo chandowa matin. Koro competition seche moko wayudo ka is too difficult. But kata kamano pod wabe wagwere agweya kodgi. Ok iwe nikech mane giri mane isechako, jogi mane isendiko ng'iyi, families ma bende in go bende ng'iyi, ibende koro iendelea tu, but tek to seche moko wayudo ka tek. Kamano. Obila otiyo go nang'o? Obila, police. Obila. Utiyo kodgi nang'o e ndara? Obila beta jambo. Jo NTSA tero matek moloyo. Joma tero matek malich to gin jokanjogi. Obila ber winjo wach. Man county. Obila ber winjo wach. Nitie moko marogi shingen kamoro amora nyaka yude ng'at marach. Koro kata kuom obila ka nitie moko ma rido saidi. But finally gin gibet giwinjo wach matin. To kanjo ok winji. Askache gigo ok winji. Kendo nyalo biro to kaka gachi to ywayo to dhigo. Kosedhigo ng'e ni onge bura midwa loyo. Nyaka ng'igol pesa ikigol gachi chakacha. To nikech mana gima tin ng'ato dwaro gimoso yo fukone. Mabe ok gichiw. Mado wach ni awacha ni mana gima okele. Koro chal ka gima pile nyaka igol gimo. Chal ka gima pile in ga gi makosa. Makosa no bende okine. Kata ka ng'ato biro for example, biro yudo ni, biro penjo ni in gi license iseng'eto. To inyalo yudo ka ionge e ofis. Koro mbet joga gi wachnegi ni jo ofis onge duoguru. Mano kendo romo ni ywayo gari tero e yard. Ineno. To license iseng'ado kinyal operate kok ing'ado license. But ok gin patient. Koro gik moko nitie matindo mwayude kamano. Kata kamano pod intiere kod chuny mar dhi mbele, kendo dhi mbele gi tich. Nyaka idhi mana mbele nikech kiweyo to koro iwene ng'a. Kiweyo to idhi dak nang'o, or kata kiweyo to koro iwito jo mang'eny. For example, my company nigi ji mang'eny. Over 30 drivers. Man gi families. Ma bendo rely on tijni mondo giyudie income. Joma man gi nitie clericals, nitie rota vi jogi te idwa wito gi kure. Koro again you must hold on, apart from ni in jabiashara no, you are creating employment also, which is I think very important. Yeah. Beth, nitie chieng' mane sebedo godiochieng' matek mogik e tich? Ne en chieng' ma ng'ano timore? Okay, nitie chieng' moro gokinyi achaka tija kama kawaida. Kachopo Waiyaki Way nikech an ariembo geche mag Welcan Sacco from Kawangware, Lavington, Waiyaki Way, Westlands. Kachopo kase loro ng'ato Sarit Center, kora adwa dhi roundabout mar Westlands mondo aduog back to Kawangware. Aloro ng'ato Sarit Center, mbele kanyo nitie zebra crossing, trailer be nitie mbele, gari brake paddle war achiel. Koro ashanga ni to mane odiochieng' ma wiyo kane wilgo e matatu. Dhano cross e zebra crossing, trailer ochung' kacha, traffic light ochung' kacha cha. Natia gi wiya gi ujuzi na make sure naketo gari no kando, but
nobuoga nikech ne pok ang'iyo, ne pok ategno sana e riembo. That was back in 2008. To onge masira manotimore. Onge masira manotimore. Pod ayie gi jamigori chane joma mine riembo kotang kendo gitemo duto ma ginyalo. Mar kwepo masche mag apaya. Wakoyo matinya kod mga juang chenro en siwinde mar ohala pod watie kod wendwa kama oting'o Beth, Cynthia, Florence kachiel gi Genevieve. Waduoko kod twak mar siwinde mar ohala. Kik idhi mabor. Yesu Kristo enosiepwa, dial *811 *273#. Citizen Duca, the home of discount. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duca, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduca.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Nyakora Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manokosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima.
Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mokwongo kapok wawuoye financial issues nyaka ibed gi passion. Kichako biashara nyaka en gi bed gi midwaro gi chunyi mondi. Waduoge twak marwa nyakwar mga jwang masiwinde mar ohala dwa mapio pio adhi e kaunti ma Homa Bay wawinjie koya hedho johala. Nyinga iluongo ni Joyce Ong'eng'a. Tang'era gi nying mar Mama Bobo. Ane garaj ka atimo ohala mar uso spare parts mag pikipiki ma en under transport. Ohala ni asetime kuom kinde malach ma sani koro an gi over 12 years. To ohala ni nachake kana ng'iyo gima nanyalo timo bang' kana aseneno ka koro adwa na ae tich mana tiyo. To nabire ka neno ni mondo bende atime ohala ma ji timo. Koro nachake kamano to nachake mana matin gi savings mane an godo. To asebedo ka antiere higni go te gi challenges mantie. Challenges to nitiere ohala ni mana kaka ohelni mamoko. To nikech ing'eyo kaka wan mine, samoro kichako gimoro to be ineno ni ok ochaka gi ng'amoro. But no, mago duto nok ang'iyo because naneno ni ohala kaka sani ng'ata nyalo timo ohala moro amora. Koro nachake na matin to challenges mwaneno en mana ni clients mwan go, the group mwatiyogo sani gin nyithindo, the youth mang'eny e sector. To the youth mang'eny e sector ni ing'eyo ni akili margi samoro ka gibiro iri to gibiro iri as a mother, as a woman. Koro gitemo mondo kata mondo gitrick in a way. Koro wan bende wasebedo ka nasebedo ka anana kodgi kamano, wabedo kodgi. Koro gima na fwenyo ohala ni en ni kipo ni goe ma in kode very serious, ilimit ni rate michiwe e begine, rate michiwe e gowi. Nikech nyithindo gin very tricky. Moro nyalo biro to kose tricky ni to samoro bende timore nade. Wuondi kanyo to kiny koduogo madhe kama. To en ohala maber kendo anyalo encourage mine wetewa ni timuru mana ohala ni nikech en mana kaka jomineno kaka joma chuo timego e kaka in bende nyalo time. Bora tu ni ing'eyo ni to in kitime indiko bende bedo mama mandiko ka samigo ohala. Kinde duto kisendiko indiko an item indiko. Koro at the end of the day, ang'eng'iyo ni to be loss of profit moro out of gimane ohala mane goyo no. Kikigoya go ohala ba an mane maseneno ka gine ji mang'eny, miyo ji mang'eny fail. Ohala nyaka ibed ng'ama ndiko book. Nitini kendo item ma kama ne en kama to ne en pesa ma. Koro at the end of the day i calculate ni to out of this ma be na yude gimoro. Mana yudo to kwati neno kaka idhi go ohala. Another thing, gimosebedo ka bende chando wa mine wahero weche mag dhi olo pesa sana. To weche mag olo pesa go idwa ni kata kiole to kiol pesa moro maduong' makoro instead of keto andi ni mbele tineno kodhi oduoko chien because koro kimiuso tidwoko everything. At the end of it all inwang'o ka onge gimoro miloso, idwaro mana ni kata chak iduogi chak timore iol, mano be duoko ji chien. Otherwise ohanda ni asedhi go matut, osekonya ka gik moko matindo wa mine ung'e ni wadonje e gine matindo mag grube gi osebedo kochulona and osebedo kochulona ot ohanda ni machulo license and anyalo wacho ni en ohala maber kendo en ohala ma anyalo encourage you, although ni competition masani to is high because endi ni koro tin koro ji osebiro mang'eny to juro mang'eny no bendo kuondi luwore gi kaka itimori na kaka irelate gi ji e business ni. Ng'eno ohala bende en all to do with wuoyo, kaka iwuoyo gi customers. Koro mano e gima bende an anyalo encourage godo mine wetewa ni chako ohala tibed mama ma in very strict ohandi, tibedo ng'at moro ma ichalo ng'ama
kitimo bookkeeping in a way ing'iyo ni naware kendo kata kiwero bende another thing ma ji timo en ni dhi wero to kibiro tiolo gik moko e dukani no we timo mano bed gi gigi piny ng'e ni mana waro pesa ma kama koro kiuso ting'iyo ni mana waro kama profit nonego bed kama and like sani anyalo wacho ni sani to koro profit margin dok chien but kato dok mana chien to pod obed profit. In fact a profit is a profit makata en 1 shilling it is a profit. Koro mane gima nyalo encourage jugo kendo mano be manyalo konu ni mano be samoro osechando mine mang'eny. Obiro to olo gik moko to uso to bende kata kitiyo go pesa mar ohala ng'e ni tiyo gi tigi pesa mane yude wi ohala but don't use the capital. Kitiyo ting'iyo ni pesa makama tiyo gi yudo pesa makama koro kicking bed mondo interest ni gine mari expenditure ni mari or exceed the profit miyude a business, and that is the trick of wala. And mane kaka sebedo katime okasebedo ka all alone, and I would say ni have not poka all alone mora totally, but asebedo kan kode kamano nyaka nene, and challenges were there onge kama bende onge challenge. Maromiyo motegno nyakora mgajang winjo ka bendo wacho kiro kizungu kanyo motegno expenditure capital yago miene matiyo mateke kaunti ma Homa Bay kama na henya wadhi Mombasa awinje ni to gin nade. Jina naitwa Evelyn Wangari, nafanya na biashara, niko na sekta ya tuktuk, sekta ya transport. Mimi kama mama najivunia hii kazi, si kazi mbaya. Wengi ni wanaume wanafanya hiyo kazi. Na sasa licha ya kuwa wewe ni mwanamke na hawa ni wanaume, kuna vile mtashindana, mtabishana, kuna wale wana madharau pia, wana madharau wanawake wengine. Lakini ni kazi nzuri. For example, mimi ni single parent, ni single mother. Imenisaidia kulea watoto wangu wako shule. Mmoja sasa yako grade 10. Kuna mwingine ako shule yako grade 5. Najivunia imenisaidia kulea majukumu ya kama ya rent nini, chakula. Inanisaidia, naweza sema inanisaidia sana. Kuna wengine tu wanafikiria majivuno kuwa wewe ni mwanamke ukae nyumbani lea watoto kaa huko usifanye kazi ya kiume. Lakini hivyo si wote unapata wana roho mbaya. Kuna wengine wazuri na kuna wengine wanakulipa vizuri na kuna wengine na madarau wanakulipa vile anataka, maana yake anajua hakuna kitu unaweza mfanyia, maana yake wewe hauwezi shindana na yeye. Hizo ndio changamoto. Licha changamoto ya pili ni kuwa for example sasa hivi tuna shida ya mafuta yamepanda, mafuta mengine unaenda station unapata unakaa sana pale. Hiyo ndio changamoto nyingine. Pia serikali ituingililia kati, tuangalilia mafuta inatusaidia hii kazi kusimama, sisi pia biashara zetu zimesimama, kujikimu majukumu yetu yatasimama. Mimi sasa nilitaka kazi tofauti na ya kike. Nilitaka kazi ambayo haina wanawake wengi. Napenda sana kufanya kazi na wanaume ambao pia kufanya kazi nao huwa si ngumu kama kufanya na wanawake. Najivunia yani kufanya kazi ambayo hafanyiki sana na wanawake wengi. Na pia ni kazi ambayo licha ya changamoto kuna wale pia wazuri, huwezi kusema wote ni wabaya. Na wengine wazuri. In terms of malipo pia kidogo hawasumbui kama wanawake. Hiyo ni nzuri. Sasa tunaomba serikali pia ingililie kati watuchukulie sisi wanawake kutuweka kiwango kingine cha maisha pia. Licha ya kufanya kazi ambayo ni nzito na ni ngumu na tunapambana barabara moja na wanaume pia. Tuangalie na tutengee mahali at least. Yani sisi wale yani hii kazi nitakaoamue na uwe na roho nafanya. Bure hivi uwezi. Ni challenges ni nyingi sana. Na sisi watoto wa kike sisi tunapata challenges nyingi. Napata kama saa hii sasa tuna shida ya mafuta yamepanda. Unashukia sasa ukienda petrol station unasimama sana tunataka muda pale kuchukua ama kupata mafuta. Challenge nyingine mteja hawezi mwambia bei imepanda, mafuta yamepanda, itakuwa ni challenge, utasumbuana. Challenge zingine ni kuwa unabeba mtu kifika wakati wa kulipa malipo kidogo mnakorogana. Kuna wengine wanadharau mwanamke, lakini pia sasa mnaenda inabidi sasa atatii sababu asidharau mwanamke. Lakini ni kazi nzuri, metulelea watoto na tutunzie na tusomeshea, kwa tunajivunia pia. Nimefanya kwa muda from 2019 till now, lakini sasa najivunia
naweza kumsomeshea mtoto, niko shule, nikimu mahitaji yangu, nalipa rent. Si mbaya, ni kazi nzuri, japo changamoto ndio nyingi. Ukiangalia hizo changamoto ziwe minimize, utajiendeleza vizuri. Na watia morali, si kazi ya kiume peke yake. Pia waingie wafanye hii sekta, si mbaya. Licha ya changamoto, lakini wasio waoga. Kwa majina naitwa Eunice Osero. Mi stage yangu ni Makairo. Mi nafanya biashara ya bodaboda. Sasa kuingia kwa bodaboda ilikuwa rahisi hivyo. Nilianza kujifunza tu hivyo. Nikapata nimejua kuride vizuri. Sasa ikakuwa ni challenge sana kupata pikipiki ya kuendesha. Then from there sasa nikachukua bike ya beste yangu hapo. Nilikuwa naendesha tu kidogo, nampea 200 jioni kama squad hivi. Kifika jioni napeana 200. Sasa ilipofika nimepata ma customers, sasa akaniajiri tu naendesha bike yake. After that nilichukua 6 months naendesha hiyo bike. Kakuja akaiuza. Sasa tena nikachukua ingine. Ilikuwa rahisi tu kupata ingine, lakini nilitafuta. Ilikuwa tu kuachiliwa tu hivyo. Sasa ndo nang'ang'ana nipate yangu. Kasi ya bodaboda si rahisi vile, kuna challenge mingi. Unaweza pata customer wengine wanakutrust, wengine hawakutrust. Saa zingine customer anaweza kukutumia do tena alifasi. Ufikishe customer kama ni mlevi. Wakati anasuka kutoka kwa bike amerewa kabisa. Uwezi sasa mchapa akulipe. So bodaboda iko na challenge mingi vile. Mimi sasa kitu yenye nilifanya nikaingia kwa bodaboda ni kazi. Hakuna, tumesoma lakini hakuna kazi. Kenya yenyewe sasa Ruto alisema lazima uchitume. Chituma sasa lazima ufanye which can make you ukule sasa hapa. Biashara iko profitable kama umejiajiri. Kwa kuajiriwa hivi sasa nao lazima ungangane. Mimi nashauri wasichana wenye wako kwa nyumba, mwanzo kama uko na mtoto na uko kwa wazazi wako, acha kukaa. Toka nje hapa, tutakufunza upate 200 yako, hiyo itakusaidia. Mzazi huwezi tegemea mzazi na mzazi yeye anategemewa na mtoto wako bado. Hiyo sasa itakuwa ni ngumu. Boda si kazi ngumu vile wengine wanafikiria. Kitu yenye iko hapa ni wewe mwenyewe ujimaintain, ukae molo kwanza, utaelewa hizi biashara. Tangu niingie biashara ya bodaboda, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kukula vile, lakini at least najaribu wanakula. Na pengine napeleka mtoto shule, na kuna watoto wa sistangu wenye hawajiwezi. Sometimes na wasupport na school fee kidogo. Ya hiyo inanisaidianga hapo hivyo. Na hata ninajaribu sana nikipata bike yangu naweza change maisha ya wazazi wangu, hata nyumba niwajengee kitu. Mimi na target kununua bike yangu na biashara itakuwa sawa. Tesa situation nilianza tu vizuri. Wengine sasa ukipepa mwanaume ukifika mahali vile tumefaa hivi sasa isichua ni demu. Lakini ukimshusha na Karamgajwang mano kanyo jo hala mantie sekta mar matatu. Neno kantire nyakamane tukutuku Mombasa, man tire Nyamira to en bendo riembo bodaboda. Hinyano ni joma mine nyalo donje sectors gite. Kendo ginyalo timo tich makare. Adwa dhi county ma Kisumu studio marwa mondo wuoye gi Florence. Florence achiel kuom weche mano wach gi nyano mane riembo tukutuku Mombasa ni kuna changamoto nyingi. In kaka jariembo nyamburko mago ma long distance gin midhiero mage misero mogodo kaito kiduoko penyo no bende duoke penje wigi ni minyanyiso nyan matin masani ngi madego mondo me kong'iyo bas ong'iyo trucks no ka gin gik madongo mohewe okonyal mulo bokonyal riembo jiwe nyan masani ngi nyako matin. Florence. Erokamano Lydia. Ya changamoto wantiego mang'eny e barabara, especially wan kaka joma mine. Ido ka samoro in gi safari, abro wuoyo korka ting'o abiria nikech mane sekta mabudhe sana. Idwa wuok ka idhi Kisumu, abiria donjo.
Koro an ga gi tabia moro ni kapok agolo chako riembo to nyaka donje gari ma amos passengers maga mang'e hali margi ma advice gin mondo ng'ato ka ng'ato otwem ship mar for his or her own safety. Sechego emiyudo ka baba moro kata mama moro ineno ka buok ni in a driver madwa riembowa to kendo ineno ka buok winjo ka ng'ato wacho ni ando ka mama ema riembowa to an naloro ka loro duokne fea odwaro loro duokne fea. Koro iyudo ka jok ma osebedo ka riembi amini ka idho gachi ema ng'ise ni mama kapok ineno to kawuono bedi dwa neno. Ma driver oseriembo kae mang'eny ober moloyo kata chuo mamoko. Koro wabro dhi gi abiria ni by the time wachopo Kericho tineno kobiro mosi ni nokageo ni in a good driver kama you are very steady on the road. Koro yudo ka challenge mane en godo chande luoro mane en godo koro dok chien. Koro challenge anyalo wacho ni wantie gi jok mang'iyowa e yo mopogore kaka joma mine ni miyo ni ok onego bed ni timo gima kama endi. Koro challenge mar ariyo wantie gi road drivers e barabara. Nitie some drivers ma seche mowuok e ot to samoro nitie kaka owuok kochwanyore kata gi min ode. Koro samo bire barabara wiye wili barabara ni nitie jok moko matiyo gi barabara ni endi. Koro nyalo yudo kata ka ng'ato biro to riembo ni marach. To drivers giwuoyo gi e yore mag alert so giwuo gi dhogi. Nyalo wuoyo gi sign mar goyo taya, goyo horn. Koro ng'ama riembo ni marach ni kodonjo ni ihutne matin seche mi slow down no endo kata mondo donji. Tineno ka badalo respond maber odonji to endelea gi wuoth. En obiro ka koro chako golo lwete, okiro lwete ni nini, especially mobro realize ni ng'ama miyo. Obro end up nyaka no oyanyi, nitie ka drivers yanyore gi lwetgi. Obro end up no yanyi. Koro challenge ma kamago nyaka ibed abeda ng'ama calm, ok ibi duokori kode, ok ibi lawri kode ni imbe koro idwaro ni mondo iriembne marach. As a defensive driver, na wacho ni ana defensive driver, ng'ama kamano ibro temo matek mondo iwe thuolo e kindi kode, ibro slow down at least kata geche 2-3 moko odonje dieru. Then ibro weyo gimoro like 10 minutes. Ibro yudo ka ng'ani wiye nosewil gi wachni, en osedhi ochako lawre gi jomoko mbele. Ibro yudo kichopo yo salama. Koro mage challenges na wayude barabara. Kendo kaka jam mag barabara gi inyalo yudo wan joma mine ichako wuoth to isego simo dala ni abiro dala. Tiyudo ka seche go kore ka jamu bet mu end up no nindo nyake barabara. Joma wuothe barabara mag Nairobi ong'eyo kaka barabara no chal. Samoro nyalo yudo ka gilgilo dinore ma ok inyal chopo. Koro mage challenges samoro ne jogi dala riti ni biro tiyudo ka koro kendo badali chop godhiambo kinyi chopo kinyi go kinyi. Koro ena communication ma nyaka bede kindi gi jok ma in godo. Mage challenges ma wayudo sana sana e barabara Lydia. Erokamano. Erokamano ahinya Florence. Ahero kaka samoro kakidonji mosogi. Migori kucho ne giwacho ni joma mine kutingi tiwinjo maber. Iwinjo ni kuongi mosi in bende osemosi nyakwara unga jwangi ng'ama riembi. Koso donjo to wacho ni umefunga mshipi ama hujafunga be okong'ini to be inade. Ahero kaka ikawo tiji kendi kete obedo tich mabende timo gi chunyi te. Nyakwara unga jwangi atwak gi joko mantie kaunti ma Nairobi. Jafomora Lucy no wuotho twak kodi kabe inya riembgi gi ng'ano mamiyo bedo nang'o. Wadwa dhi e kaunti ma Nairobi wawinje koya e dho jodak ma Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo ka in e studio habiro iri achiel kachiel ka ntiere chuny boma ma Nairobi kama wada kawo pas jowuoth e winjo riemb nyamburko mamine. Wadwa ndigono ne ni to giwinjo ga nade e samo ting'gi gi joriemb nyamburko mamine. Kopogore gi mano wadwa kendo kawo pas joriemb nyamburko machuo. Wadwa ndikono ne ni to be gisega tero nyamburko magi ne joma mine mondo olosi. To ka gisetero no bet nade? To ka podi ang'o momiyo pok gitero joma mine nyamburko magi mondo olosi. We wawinj pas jopiny. Nyinga iluonga ni Joseph Owet. Atiyoga gi geche magi ma Kagundo Road. Koro awinjo penjo ni kasetero ni ga joma mine gari mondo losnwa. Pok nwatero nikech gimomiyo. Mokwongo pok aromo ga gi miyo, lakini mang'eny ahinya miyo ing'eno kwa tije matek mag makanika gi. Wan wang'ie ni joma chwe monego otim.
Koro ng'ama miyo ok ayie godo, ok wa trust gini ginyalo losonwa geche kaka chunywa dwaro. Mane momiyo pok wamiyo be kata ka miyo biro penji na dwaro mondo alosni gari. Gima kuongo bedo kode, abedo gi chich kode. Apenje ni be idhi losona gari kaka dwaro. Enda kodonje e buo gari kacha mondo otwe kata chuma manie buo gari. Neno, gimoro kaka spring, kakon mondo otwe na kata brake. Ingeni abo chich ni miyo ni be idhi twe na brake ka chopo yorido ni gari no nyalo lose kata ginene brake. Neno, lakini ng'ama dichuo ko twe na to ang'e gi chunya achiel ni gari no twe brake maber. Mane momiyo okwamiga mona nyatiji ang'ono losonwa geche. Kwa majina yangu naitwa Isaac, driver wa City Shuttle. Wanawake madriver ni wengi, mademu nao wanawake conductor ni wengi. Hao wako sawa, hata mimi nafanya na mmoja kwa hii gari yangu. Si tunakosa kupeleka gari kwa mekaniki wanawake sababu hakuna. Na hatujawahi waona. Kwa hivyo watie bidii pia, wajimwage kwa hiyo ugingo wa kuwa mechanic. Tutakuwa tunawapea kazi, tutakuwa tunawashughulikia pande hiyo ya kutengeneza magari. Kwa majina ni Kasha hapa, dereva hatari pale Kangundo Road. Gari unaiona ndio hiyo mboko hapo. Mambo ya garage hapo mimi na experience, nimeenda garage nimefanywa service na mdemu. Sasa unajua pale utakuwa 100% sure. Ule atakuwa na mambo mengi. Unajua mwanaume pale utapata kona kiburi, mara sijui nini anakufanyisha, yani dakika kama 30 anakufanyia wana. Unajua madam atakuwa atenda straight to the point. Hapo na mimi siwezi complain kuhusu madem mambo ya garage. Madem wako sawa hapo. Makonda pande ya madem hapo kwanza ndio iko sawa, wera inafanyika vizuri. Unajua madonda nayo hao vijana siku hizi washaka pale tumbo mbele wanaibia madere. Unajipata huko nyuma pesa imepotea, wewe umejihesabia do yako. Ule dem unajua ataogopa juu yako kazi, anachunga pia kazi yake. Kwa majina naitwa Brian Omondi. Mimi napandanga PSV. Ambi siwezi ogopa msichana akiondesha gari mwanamke kwa sababu anaondesha gari kwa utaratibu kushinda kulingana na wanaume. Wanaume wako rafu, wanaangalia masaa. Ukiangalia wanaume wanaondesha nganya na mwanamke akiondesha nganya kuna difference. Wana consider wateja wao. Mimi nasema wasichana waingie kwa hii kazi ya kuondesha gari ya PSV. Mago e pas jopiny ma wayudo kawuono kendo kura dugu ire studio Lydia Okeyo kowuok e chuny boma ma Nairobi. Nyinga Lucy Awuor. Erokamano ahinya Lucy Awuor, achiel kachiel koya e chuny boma ma Nairobi. Mano en jafwa marwa Nyakorom Gajwang'. Ntiere wach mowach kanyo gi jariembo ni ntiere kama ka breko gike orido moro to kane miye motwene mtoka to ochich ne nyalo go e piny. We wuoye gi miyo matwe mtoka Cynthia. Winjo ko wacho ni ok en gadier. Wewe wachno. Mokwongo bwana John. Gimi wacho no ok en adieri. Nikech kaka makanika asetiyo tijni chakre 2012 to incidents makamago pok nowuok. Nikech sama ng'ato tiyo to ing'eyo maber ni sami loso gari to ngima dereva gi joma nie iye nie lweti. Koro kata in kata wambe wan funde kata mana wambe wan funde ok dwa her ni mondo wainy wateja kata mana mondo ng'ato owit ngimane nikech an ma tiyo tijni. Koro wan ga very keen, we are very keen. In fact, ng'ama miyo is very keen samo loso gimoro. Kanyo obro nuoyo ka an katiyo tich, katwe brakes kaki wacho ni sana complain brakes. Brake no katwe, tatwe kacha ka donje gari, ichaki nyono nikech sami twe brake, kiketo brake pad no, kata sami mulo brake, nyaki donje gari kaka fundi, nyaki donje gari, mi nyon pedal cha. Mi winji ni gini en kare, to kiseng'iyo ka en kare, tichaki dok piny i-confirm gimitimo. Ng'ama ni kare, kitich mitimo, ichaki idok chien, michaki ng'ini, gini batime to batime makare. Ok ing'in gi to,
itime kilose, lakini always redo and rethink mondo igeng' masiche mang'eny. An higni te masetiyo kaka makanika, poka neno kata basetiyo gi nyiri mamoko ma bende asetrain kuonde matiye. Gimbe poka winjo incident mowuok. Koro bedura beda gi chiro kuomwa. Wajoma beyo kendo joma miyo, ng'ama miyo kelo nyathi e piny to dhodhe. Mana kaka kikelo na gari no chalo nyathina ma anga chako taluoke tamiye chak nyako ochop kama entie. Koro onge ng'ama miyo manyalo hero mondo inyathine. Koro Bwana John wan sawa. Wan sawa kikibed gi to kodwa sama wamulo gachi to ng'eni you've gotten the best out of the best. You've gotten the best out of the best. Aneno kanyo ote mar Shemotho. Shemotho en obila ma bende luwo chenro. Giwacho noluwo twak kendo mor ahinya. Wacho ni Lydia mor kod mine matiyo matek. Nyar Joseph wacho pile ni girigiri loyo gira kwaya. Chon mine ne oweyo ne chwo mane pidho gi gimoro amora ne wuok kuom dichuo masama dichuo wuok to ne wewa nade. Wacho ni sani ng'at ka ng'ato kawo responsibility. Wacho ni responsibility mapeke mosemiyo pressure ne go chuo. Mor kaka mine ok yier tije sani tich mora mine nyalo timo. What a man can do, a woman can do better. Mor kod mine ma konye sekta mar wuoth. Mano ote mar obila. Bano Fidel Ng'ang'a. Fidel wacho kanyo ni ayie kodi nyara. Congratulations. Mana ng'e ni uon Cynthia Mabathe. Uon ge uon en Polycarp mabenda wacho ni kako uwe kwe maberno. Wabro kele studio kae kwa gombaka gi mekanika koro ma chuo bende wawinjie koya kuomge. Adwano kao yo matin kwa duogwa idhi chieng' chiro ka bende agno wawinji weche mogik kuom wendwa kapok waloro twak mar sinde mar ohala. Kik idhi mabor. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Pata wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar ko kalera Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mokwongo kapo kwa uwe financial issues nyaki bed gi passion. Kichako biashara nyake en gi bed gi midwaro gi chunyi mondi. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga juang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gwengo. Molindo yo, nyanya pejo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en Baknan.
lit moro moro menosemiyo niti kae, an awuon kae aboneno na miye lit nodiriyo. Kapo ni gima rach biro timre ni niti, kata nyathina, an asingre Rakesh. An ok bi ng'uono ni kata matin. Dakuyanza lilo, pia lilo, dakuchama lilo, lilo. Amedo paro ni kidwaro yudo thuma mar Alilo kaka skiza tune mari D star 860 star 416 ash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kete manaka. That was very humiliating to see an elected leader being dragged on the floor, blows and kicks one after the other for reasons that we don't know. We are calling upon the Inspector General to make sure that security is well improved. Jod bura mawuok Imbo ma Kenya okwedo monj mar Senator Godfrey Ososi ka gidwaro ni mondo kwach kich otim nonro. Jatend piny William Ruto osingo man neno ni boma ma Nairobi omed gero e rang'iny mamalo. Nene jomoko ome menen san chief kod yudhe mage. Kaneno ome to nene oluonge bodhi. To kumano jogo nochako goye. Ne gigoye kabisa. He died of injuries that followed the assault. Anyuola moro yo Ugenya ywago ratiro ne wuodgi mawachore ni nomonji kendo negi. Koram jongero kama na hinya kuom medo kete Ramogi TV wadhi mbele gi siwinde mar ohala ka koro to adonje tielo mogik kapok waloro chenro. Genevieve en wuon nyamburko e sekta mar wuoth. Samoro se wuotho gi nyamburko Nyakoram Gajwang' tiyudo ka samoro kondakta odhiri ento wacho ni gionge kondakta, samoro dereba owuoyo kodi marach, Florence wacho ni nokungo moso jowuoth monde. Kaka wuon nyamburko Genevieve, ere kaka kineno ni jogi mitiyo godo o treat customers maber kato otayo gi maber owuok kod gi maber otiyo tich makare mondo ng'ato wacho ni adwa dhi maber to gari cha manyaka idhe. Kamano wan gi structures ma wang'iyo go gigi mo manage go kambi mondo wa make sure ni abiria wa kawan godo to gichopo yo makare. Wan gi fleet managers mang'iyo weche me wachogo, koro gisiko giwuoyo gi jowuoth as they go. Wadwaro feedback kuomgi kaka oteri maber, kaka driver behave, koro mane kaka wa engage go ne drepe gi tero nwa joga gi maber, nikech jowuoth gi bende wa encourage gi mondo gimewa feedback go. Kantie complaint keke gilingo, ginyalo ndiko kata ginyalo go sime. Waketo simbe go kata mtokni go mondo gi keep on talking to us. Okay? Kendo wan gi managers bende station ka station ma bende penjo gi kam to kochopo, let's say to kowuok Nairobi, the next stopping stage en Nakuru kendo gi Kisumu, ma koro wan gi manager. Koro manager no nyalo penja abiria gi ni to wuotho nano, to wayudo feedback, ok ni ok wayudo kendo giwacho driver ni okelowa maber, or driver ni ne rude kama. Driver no koduogo waweyo tieko wuoth kech onge gimoro watime samo dhicha. Koro koduogo to wabet kode piny to wa assess shida mane nitie. Koro kwa neno kok wanyal tiyo kodi to donge wa release idhi. To ka waneno ni ng'at manyalo correct gima notimore ni ne en gima in iwuon inyalo rese, kosi neno ni ok inyal reso, nikech be wang'isogi the customer is always right. In hold your horses, kata kotimo ni gimoro marach ng'is boss ni mondo wan mondo owuo gi passenger ni mondo wuotho bed mayot. Koro mage kaka watimo. Namba 2, polise donge ni ndara ka. Koro polise gi bende wawuoyo go no wan ka uneno gachwa miriembo marach, mano be ng'isa nikech nitie gik mag speed e ndara ka,
nitie wrong driving, nitie rudeness bende ndara kae ma seche moko depo nyalo bedogo. Rudeness ok en wuok mane dhogi kende, rudeness nyalo bedo be kaka manipulate mtoka e ndara kae. Polise mag traffic nitie. Koro wan managers wago eko, one of them obet kacha, gigo sime ni to unene gimoro ma unyalo report. Koro mago gin towards knowing ni professionalism bedo practice te gechewa. Koro osekonyowa mang'eny. Dwaro ni wang'ie chieng' chiro ma wang'io juma ka juma. Kawuono wang'io chiro ma municipal mantiere e county ma Homa Bay. Wang'ie ni to chiro no gin ywak mage ma gintiere go Nyakorom Gajwang' to chenro mage ma gitayo e chiro mar municipal. Kapok waduogo wakaw wach mogik kuom wendwa mondo walor chenro. Ginyinga iluonga ni Lea Otieno. Asebede e ohala mar mtumba ni mar lewni kuom higni mang'eny. But chien kocha no ber ni nyalo timo kinda kata nyathini nyalo tero skul go ohala ni. But kawuono to pogore matin. Kawuono katitem inyalo dhi waro mzigo to mondo ichaki iusi miyud pesa ni ting'e lweti onge. Chuni ni dwa ni many kendo kuma chielo mondo ichome kichaki iyud kaka iwero kendo. Koro ndalo ni otek matin, bech gik moko ni malo, misigo bende seche moko onge, ok wayud maber nikech pek mar ngima. Koro chuni samoro igombo kata ni kinyalo kata tiyo ne ng'ato kendo to in ng'ama nene gi mare kende. Koro samoro bet ko hinyowa matin nikech ohala. Ni mauso sports ni oting'o lewni ma sirweche gi mamalo gi t-shirts, tauso nets, shears, bags auso, school bags. Koro jonyiewo ma uso negi to mana jok mane iye ka, jowero be sani tin. Koro law achiel kiyawo tinyalo ywarigo kabisa mondo iusi michaki kelo moro bedo matek. Paro man go ne johala wetena ni kik wabed ni waling' ni ok nyalre. Wachaka gi kama tin ma wantiere no, to ka Nyasaye oyie to wanyalo sudo matin. Bedo ling' ok mi ng'ato. Ichaka gi matin ma intiere godo no, to ka Nyasaye oyie to ting'i malo tichaki sudo tichopo kama chielo. Koro ling' to kik mi ng'ato, kik waling' ni wate wasomo nyaka ji te ti. Tich sani tin to ohala nigi pesa moloyo tich no kopo ni watimo kinda. Awuok e boma ma Homa Bay, aja ohala e boma ma Homa Bay County. Auso ohala mar mtumba kama oting'o longe mag nyiri, mag chuo, khaki jeans, ladies jeans, denim skirt, denim jacket, mage gik ma uso e Homa Bay ka. Ohala ni nachako higa 2015 Disemba nyaka kawuono, manyiso ni kwa chopo December of 2026 odhi bedo the 10th year katimo business mar mtumba iboma ma Homa Bay ka. Gima anyalo nyiso ji kata kijende matindo ma kotieko skul, anyalo nyiso gi no ohala ber. Nikech king'iyo Kenya ma kawuono tije this, to kati somo mi graduate tiwinjo kinyisi ni wuog oko kanyo mondo idhi manyi mitimo mondo chaka irito gi machielo. To it is not all about chako. En ni kiwuok to dhi many ohala minyalo timo. Koro andi ni kata kichake matis, time atima kamano tiyawi maduong' ma chieng' moro yudo ni mondo mindiki jomoko. Kaka kuma nitie sani nachake ng'ata achiel, but kawuono an gi almost ji 10 ma wakonyore go kanyo matiyo kanyo mayudo gima chamo kanyo. Ohala matime e Homa Bay County ni wang'iyo ji mopogore opogore. Wan gi NGOs, wan gi jotich mag national government, wan gi jotich mag county government, to wan gi jojua kali sector be. Jogi te ji duto te nyaka rwak law, to jogi te gibiro kendo ginyiewa. Challenges ma samoro bede e ohala, iyudo ni ka there is low money circulation, tido ni business ni piny. But mano ne ng'ama timo ohala ok onego go chunye, nikech ohala en lal gi yuto. Nitie sama inyalo yude, nitie sama ok inyalo yude. But gima duong' ni nyaka ibed geno ni kata kiyudo kawuono, but kiny nyaka ne yude. E sector mar lewni kae, pek tok ng'eny ahinya, en mana ni samoro kiwuok idhi kelo mzigo, to gima ni expect ni nyalo yudo ok nyalo wuok ni kamano. Te ohala duto mitimo, be kata kitimo ohala kiuso, to gimoro amora miuso ok de use te. Nitie moko manyaka idongo manyaka bed stock. Mago challenges mabede e ohala mapek kabisa. Nyinga iluonga ni Jack Nyambega, an ja ohala e municipal market ka, kama wantiere ni chiro mong'inyore ma jaber ni. Atimo ohala ka mar lewni. Nachako anda ni higa 2008 gaboro. Asetime aming'a kendo aseyudo
ber mang'eny koa kuom ohandani. Kit lewni ma uso gin kaka longe, an gi hood jumpers, gin lewni ma chuo rwako te, lewni te ma joma chuo rwako auso. Kendo ohandani osetera mabor, osemiyo apuonjo nyithindo, osemiyo agero utena moko, kendo osetera mabor. Ohalani kiloke to irite to nyalo teri kamoro. Nyaka ing'e ni pesa mar ohala ok en pesa mitugogo. Ing'e ni mitiyogo inyalo tiyo mana gi profit. Ok iti gi pesa te. Kikawo pesa mar ohala idhi kete e gik moko machalo math. Idhi keto ni neno ni yudo mang'eny to ok inyal loke. Koro ohala, ng'ama dwa timo ohala nyaka mi ohala luor. Kisemiyo ohandino luor, ibire bira pile pile, kata chinyano nonyoro, ichaki duga, Nyasaye nyaka gwedhi. Ok ibed ng'ama jasamuoyo kidwa timo ohala mwatimone. An gi customers mang'eny kabisa nikech kinda. Kisebedo jakinde ohala ni tibedo gi customers mang'eny. An gi customers machalo jogwa matiye county government, ira kae magikawe gik moko magidhi rwako. An gi customers machalo joma betiye Jua Kali, nikech auso nyaka gik lewni ma Jua Kali girwako. Gibiro ira ka kendo gikawo. An gi customers mopogore opogore. Gin gibiro kendo giyudo ka service mamiyo giber, miyo gidhi kendo giduogo. Challenges ma wan go e ohala mwatimoni en ni nitiere seche moko jodalawa ma kaka sama nyithindo dhi e sikul, joma nyiewo onge, ji dhi e uniform te. Chunowa ni koro nyaka ok ius gimoro achiel. Iyudo ka then ung'e ni kama watiye ma en Homa Bay ka, samoro ng'eny jowa ma tegemea mana salary nikech ok wan gi kembe mang'eny. Koro mago challenges ma wan go. Iyudo ni nyaka ji cham msara korka ji biro nyiewo. Mago challenges ma wan go kaka ng'ama timo ohala e Homa Bay. Akwayo jowa ni katisomo mana manade katisomo mana manade, tich tinde ok ng'eny jodalawa. Wapuonjre ohalani, kendo akwayo ni ng'ata manyalo gombo dwaro timo ohalani obi mondo watrene. En ohala madwaro minimal training, mana kaka inyalo rito pesani. To tich sani ji te ok nyal yudo tich. Kati somo to ber, aen kane jowa mondo dhi e sikul. But kik irit ni nyaka ndiki, inyalo biro tichaka chaka ma en self-employment, and it is very important. Mago jo ohala e sekta no mar lewni nyakorom Gajwang'a Tiang'wen wathoro kawo chieng' chiro e counties mopogore opogore mondo awinje chichni mantiere e gwengewa. Gidhi nade to gin kwayo mage ma gintiere godo. Kwatieko twak moro kawuono, wachako gi Florence kantiere county ma Kisumu. Florence, nyiswa ni to lek mane ma in go, kaeto kitieko to wuoye gi nyan masani ng'i mabende karangi to gombo bedo kaka in. Florence, kwatieko. Erokamano Lydia. Lek mara ma an godo mokwongo wawuo gi mine mondi kapok awacho lekna. Ne joma mine wuoguru oko mondo watiuru. Wawekuru bedo ni to wuon ng'ane iweya nade always. Wuon ng'ane iweya nade. Wawuoguru wok watiuru. Tije nitie mang'eny mwanyalo timo oko kar kaendi. Kik ing'i ni tich ma kama en mar ng'ama dichuo to tich ma kama en mar ng'ama mine. Tich en tich. Iwacho ga msemo moro nosewachore ga chon ni what a man can do, a woman can do it better. Wawuoguru oko mondo wang'isuru joma chuogi ni kata gibe tije ma gitiyogo kata wambe wanyalo tiyogi e yo makare moloyo kata kaka gino endo. Because wan joma mine ka koro yamwan timo gima dichuo timo, tibiro time ka in very keen mondo mi outcome mare owuog maber. Koro wawekuru nindo mang'eny kabisa. Wawuoguru oko mondo wati. Koro elek mara Lydia, engima mara makiny, agombo ni kaluwore gi iga mana chake riembo gi kama chope, Nyasaye mondo yawna. I'm lucky ni wantiere gachiel kuom wuon geche kar kaendi. Nyasaye agombo ni mondo biyo yawna chieng' moro abede kata e kambi moro kaka mentor mag joma mine, sana matiye transport. An awuoyo kaka ng'atno mosebedo recognized e kembe motiyo godo. Aseyudo certificates, aseyudo trophies kuom tija maber kowuok kuom employers maga. Koro miyo ayie ni an gi geno, an gi experience
skills mara nyalo miyo abede okang' moro manyalo mentor joma mine mar mondo mi ging'e ni tich mar transport ni ok en tich mar joma chuo kende, to kata wan joma mine wanyalo time. Erokamano nya Florence. Genevieve owinjo wachno yo makare, entiere ka ng'eyo ni aneno kondeko wiye samo iwuoyo. Nyiso ni wachno dijone. Wach mari mogik Cynthia kwatieko. Wach mara mogik, dajuma mine gi joma nyiri, especially the young generation ma biro, kik uluor tich. Sani ke wacho ni Gen Z oluoro tich. Kiluoro tich to onge kaka idhi konyori mbele ka. Nyaka uwuog oko mondo utim otegno. Kik iluor kit tich moro amora ni ing'iyo ni tijni an ohewa. Jomoko winjo ka nikech samoro yudo ka nitie nyithindo moko mabe samoro biro mondo wapuonjgi. To wacho ni kobiro dusruok nyaka wadusre, kata sani kangi nena e law mar wako tarwenyi. To giwacho ni koro kaka pidho koka ma wiro king'iyo koka aonge gi kogno maboyo. Mane kogno mar makanika. En obiro kocha mamoko. En obiro to koro gimo expect nikech kacha chemicals nitie. Biro rucho gigo. Kaito koro ok obi dwaro no bedo maber, ok obi yudo ko expectations mage ok donjne gi line mar tich mokawni. Koro bed king'eyo ni kidonje tidonje ka en gi mihero kabisa. Koro nyithindo manyiri onge tich mar nyathi ma wuoi to onge tich mar nyathi ma nyako. Chung motegno, kik ibed ni ibwok. Asante. And kaka an Cynthia bende an a union mar Amalgamated Union of Kenya Metal Workers and mo otelno gi mama Rosso Mamo ma bende kaluwore gi chia gi tich matek gi kaka atiyo tijani mar mekanike momiyo bende adonjo e union no. Union bende osekonya mose expose maber kabisa. Through Amalgamated. Asante. Gisetera maber. Erokamano. Wach mogik, 1 second. Okay, wach mogik kuom nyithindo manyiri gi joma mine, akwayogi ni mondo giti matek to kik giyier tich. Tich kiyiero, piny sani obiro matek to tich yudo tek. Koro miyudo no itiye gi chunyi te, titiye matek, tibedo nyathi manyako kata ng'ama miyo moritore, especially kamoro amora mitie kiyudo ka tich ma itiyo en tich mar chuo. Nyaka ibed ng'ama oritore. Wach mogik ma. An koro ka watieko tadwani mondo ajiw joma mine ni ohala mar mtokni ok rach. Kendo ka ok ing'eyo to igombo ni mondo idonjie, bende anyalo jiwogi. Ginyalo biro to wagombo aka to wang'isogi kaka ginyalo timo mondo kik luoro no bedi. En ohala maber, ok orach. Sana sana jothurwa ma joluo oluoro sekta ni. Giluoro sekta ni nikech giparo ni gik ma giwinjo to mago gin miriambo. Kidonjo kuma ber, idonjo sako maber, ibro dhi mbele maber. Koro akwayo mondo ubi wa join hands. Erokamano. Beth kudna gimoro. Awacho mogik yowil godo. An bende koro dhi ka join gi tij matatu. To ka nitie ng'ato mora ma nyalo konya, yudi kata private moro, dago erokamano. Koro jang ma kanyo gin mine mantie sekta ni mar wuoth. Nikech sa yinoro warole kanyo mano e chendo marwa mar siwinde mar ohala kawuono. Warom kendo tich ang'wen, sa ang'wen nyaka sa 7 juma manyien. Nyinga Lydia Ukeyo.